Mwandu ma kwan gi romo siling milion 200 owang' bang' mach muoch e kar tuke kendo magawa ma Limuru County Club mane ochako tich mane ochako tich higa 1945. Kata kamano, onge ng'ato ang'ata mane oyudo hinyruok e kinde masirano mar mach mane otimore kogwen ma kawuono. Koloso, jakom ma Limuru County Club John Keru owacho ni masirano obwogogi kendo weyo jotich ma kwan gi okalo 500 maonge tije. Obila osechako nonro mar yango gima dine kel mach ma kamano. There are so many losses, both the club property and golfing equipment for most members, because they are normally kept at the golf club. There will be records here so that those people who come later will know what people did or who actually passed through here. Some of other records are who are the chairman, who are the board members, who are the captains of various, golfing and or other sporting events. So to come here and to see what has happened, it is very sad.